Kawadhi nyime ni duol mochung' ne tayo tije mag obila mano NPSC onyiso od bura ni giikore ne chenro mar ndiko apisas mag obila maromo 10,000. E nyim komiti mar od bura mar arita, jata tije maduong' mar NPSC Peter Lelei oyango ni milome mar ndiko obila dhi wuok tarik 11 dwe mar 9 higani, e kinde ma obila ma okaw biro dhi chako tiegruok margi tarik 17 dwe mar 11 higani. Gisingo matayo chenro makamano e yo ma uyanga kendo maonge gi mibadhi kata deo wang'. Mabiro kata doko ni jofwambo ogol oko e kinde mane komiti no dwaro loso ewi ywaruok madhi nyime kind duol mar NPSC kod tend obila ewi register mayango nonro kod osara mag obila. Provision unequivocally vests the recruitment mandate in the Commission. In fulfillment of this mandate, the Commission reaffirms its commitment to ensuring that the planned recruitment of 10,000 police constables in the financial year 2025-2026 is conducted to the highest standards of transparency, integrity, fairness, accountability, inclusivity, and legality. Guarantee that the recruitment of police officers in the financial year 2025-26 will be credible, lawful, nationally representative, and publicly trusted. The timelines and milestones for recruitment phase. The advertisement is proposed to be published on 11th September 2025, with recruits targeted to report to the training college on 17th November 2025.